Ilia pila dini. Korom juang tarik par kod auchiel dwe mar abiriyo higani odong' karapar ne anyuola mar mosenindo Shaquille Obienge, rawera ma jahigni 23 mano onegi e lwet obila e ng'anyo mar rawere mag Gen Z. Shaquille ma oiki kawuono e dalagi mantie Nyahera Kisumu West oyo familia mare kod lit ka bende pod gipenjo gimomiyo obila nondiko ni ne okwany ringre Juja bang' masira mar apaya ka kuom adieri to nonege gi risasi Kitengela. Jokene ratich oganda kotelne kanyo gi Khalid Hussein bende nochopo e ikno kata kamano ne onge jotelo mag siasa kata jotend arita kwe manochopo. Jogo ma oloso medo seo sirikal ewi teko mathoth manotige kinde ng'anyogo kendo gikworo ratiro kuom midhiero mojuko familia no. 321G market is a vehicle that carried that boy to the mortuary. That police officer who drove that car to the station must be answerable. Nasemi Obede aliokota wapi? That's point one. Point two, that person who shot Shaquille is not somebody who is not known. I saw Mr. Kindiki, Internal Security, CS, akisema now the police must own up. Whoever did it must own up. Even the government must own up because it has the right to protect the citizens. Tunasema justice for Shaquille lazima tutapata. Wale polisi waliopiga risasi na kumuua huyu kijana, we will never forget. We will never forget.